kitime to in MCA, who will do oversight for it? Ero kama na inya kumparo makamano walo wama kama kaparo noge kanyanya kwa mgajuanga Millicent Adhiambo bende osekore he county ma Kisumu. Millicent anyalo nini yo makara misawa county ma Kisumu ochionada ngini idwa bagonwa twak gi bunge la wananchi he county ma Kisumu nyalo mnakawe gikanya. Ero kama na inya Sharon achiel kwa woke bunge la wananchi Central Square chuny boma ma Kisumu kaindi mayudore apaya ma Odinga. Bende githor wach ma wan godo e studio kaka MCAs osetiyo Kisumu kaindi wan gi wards 35 ma bende ochung'ne gi kod MCAs mopogore mano makelo watwa kod jodak ma Kisumu kaindi mathothne bende thoro bedo e bunge la wananchi kaindi ka gitwake weche kaka dongruoge mopogore winjo chwal ne jopiny modwa ng'eyo ni to nyaka ne ket MCAs gi e kombe mopogore sani en higa achiel gisetiyo machalo nade tijgi ma bende kizungu dendo ni oversight role mowinjo beni gitimo gindongruoge ma bende gise keto machiegni kata gise chako chwalo ne jopiny higa achiel nyaka ne ketgi e kombe gi mopogore machiegni abo chako kodi king'eyo kamera chakna gi nyingi bodisa ni kaka jakom mar jogo ma bende bede bunge la wananchi kaindi king'iyo Kisumu county kaindi ma wane gi wards 35 man ochung'ne gi kod MCAs mopogore nyaka sani en higa achiel nyaka ne ketgi e kombe tijgi mar oversight kata tijegi mowinjo ginga ka winjo bedni dongruoge mopogore chwalo ne jopiny omiyo nokel gimoro ni loch gwenge gisetimo machalo nade. Erokamano an Ali Semira ajakom bunge la wananchi Central Square mokwongo danga chak gi kwayo ne gavana marwa Haimaber wagene kendo wahere wakwane Haimaber kuom del malit mosebet godo mondo Nyasaye omule gi lwete mondo chang mapiyo mondo duogi e tich aguch Kisumu ochak tedo malong'o. Sani en higa achiel nyaka nyocho wa e yiero Kisumu osebet katimo maber pod otimo maber MCAs wa bende timo maber governor gi deputy ne bende nigi kwe midwar pinyni kendo gitiyo maber coordination margi beyo to mak mana ni wadwaro mondo gitim mang'eny pod dwarore Kisumu ka wadwaro mondo tich ochak tire ka Nyasaye osemiyo nyang nyongo tich amin hai maber kawuono wawe weche MCAs emwadwa ni call no achiel ka MCAs osetiyo emabire ni MCAs osetiyo tijgi maber nyaka sani pok waneno marach ni kitrangles manyalo chungo tich onge oversight magitimo bende gitimo maber pok wawinjo ka gimoro lal ma jopiny go e uwi yom mar tich mapok ochakore sani ma ji ywago ten mana ni giywage nikech jatendwa mwahero dende lit pod en ok winj maber ahinya mondo duogi tich mondo tich otire mana kaka jo Kisumu dwaro jo county dwaro tich otire kamoro amora obed yor chiemo obed yor ngima makare obed yudo pesa ma elwedo otimre mana kaka jo piny dwaro mar Nyasaye gwedhi. Erokamano machiegni ni nyalo wachango bende MCAs osetiyo tijgi nyaka ne ketgi e kom higa achiel sani an iluongo Chang Commander an gima ng'eyo ne yiero mane wayiero bang' higni 5 mokalo gi sani yiero mane wayiero sani aneno gik ma opogore MCAs ok ti MCAs kodonjo to giwe tijgi monego giti gidhi chung' gidwaro bunge kendo to pok otiyo jowa mang'eny manodonjo sani kar mondo giti tijegi mano okelogi e wards mondo ging'e ni tich tiyore nade gin gidhi e campaign oko kendo giwuotho ka gilaro bunge mabiro bang'e ma ok onyal ng'eyo ni biro yudo ng'a omiyo an aneno gi kaka giringo aneno ni MCAs ok ti e yo maber mane oyiernegi mano gima anyalo wacho. Erokamano machiegni Niluonga ni Victor Ogembo, Secretary General ma People's Parliament Kisumu. Agoyo ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono mondo mi wachiw our views kaluwore kaka MCAs osebedo katiyo especially in the county of Kisumu. Kwa maoni yangu aneno ni MCAs gi ok gin up to tax because eyudo ka once gin gi mentality paro moro ni ka ng'ato osedonjo office to gimong'iyo mar ariyo en ni odwa ni mondo mi
omany another term mondo donje term moro machielo. Koro wiyo wil gi gima nonyise, gima obed elected mondo mi otim. Mokwongo yudo ka ndara kaka ndechewa manitiere federals monego bed ni MCAs ng'iyo kaka dhi mbele, nikech tijgi en gik moko adek: oversight, o represent, to ontie tije adek motimo. Koro gigie ok wane gitimo gi maber, nikech kata Kisumu kae kidhi kata in our hospitals sub counties, tijgi en go koko mondo mi japiny oyud services maber, especially yath. Yedhe gi kidhi osiptal iyudo ka yedhe osiptal pese ni onge, to wan kata wago koko piny ka to weche ok winjre maber. Koro they are not representing us well even in the bungi kama weche wa onego bed ni chope. Yes, asante. Machiegni Agoyero kamano kabisa gi nyinge ne lunga ni Hospital Obungo Wich. An jasiasa Kisumu ka kendo an bende an jatelo mar Sufuria Revolution Movement. Mar ariyo gi sani ndi an chairman mar bunge caucus Kenya mzima. Agenda maduong' ma kawuono wa discuss mar oversight ni en a very important agenda mobiro at the right time ma wantiere weche mag devolution conference. Allow me to say this. Mokwongo kabisa, the role mar MCA in terms of providing the oversight, any MCA tije maduong' en ng'iyo ni to jopiny prioritize ang'o in terms of projects. Ka jopiny osewacho ni wadwaro ndara ema wamiyo first priority, kata jopiny owacho ni wadwaro ni yath mondo obed e osiptandewa, kata jopiny owacho ni wadwaro ni basari ema mondo mi omiwa mokwongo. Tij MCA is to check and see to it ni the first priority ma jopiny omicha mokwongo obedo approved in the county assembly kendo kete budget mano mokwongo. Mar ariyo, projects duto te mantiere wards wa mwawuoke, MCA ka MCA minor representative of the people, the moment ma project osebedo prioritize kendo sekete a budget, tij MCA is to see to it ni okoninde kitanda gi the governor, but tije en ng'iyo ni ochung on behalf of the people, to penjo ni osiptal mano nego benitie kata cost of kata 5 million kata 2 million kata any other amount of mobile allocated for that project, pesa no tigo maber kendo there is value for money. That is the role of the MCA. Mara dek on the oversight role. Gimomiyo oversight role ok timre maber en ni MCAs watimo gimiluongo ni conflict of interest. MCA otere kucha mondo mi odhi okony jopiny mondo projects otimre maber, but MCA madhi kawo project kaka en ema okawo tender. Kose kawo tender either through proxies kata okawo tender through the company ma mare owuon. Koro ochal gi ondiek moriw gi rombo kamoro achiel, tidwa blame nang'o miyo ondiek ochamo rombo to in ema ikawo rombo miriwo kod ondiek kamoro achiel. Mano e gima timore e counties wa. Projects ok bed implemented to the latter to the satisfaction of the wananchi, nikech MCAs olokore gine magi timo tenders, gine magi fuato mondo chulgi pesa, at the same time gine magi duogo gi ywak gi jopiny ni tich ok timre to ne umiyowa chance, to gin giwegi magi riwore gi jok ma onego bed ni gikonyowa mondo mi gik moko dhi maber. Omiya propose ni mondo wabed gi proper implementation e counties wa, nyaka MCAs o discharge their functions as stipulated in the constitution. First, gi oversight, nyiso ni gigo koko ka projects ok dhi maber. Mar ariyo, wabed gi gimiluongo ni monitoring and evaluation committee. Monitoring, evaluation and evaluation committees are proposed ni obed structured in the form ni wabed gi the representation of the bunge la wananchi, wabed gi the clergy, that is the church, wabed gi the civil society organizations, wabed gi the local wananchis, madhi bedo ni gimbe gikonyo mondo mi ging'i ni to projects mobedo allocated kendo bed okete budget, pesa no tigo maber ma japiny obedo satisfied ni mane gima onego bed ni timore. To ka tieko kabisa on that, awacho ni devolution ok osetimore kaka the anchors kata the framers of the constitution ne dwaro mondo devolution otimre. Devolution was simply the transfer of power and resources down to our people, the grassroots. But I realize ni kata sani ma wawuoyo kodi ni, our vulnerable pupils kata jowa ma wuok within the communities ma wawuoke are still going minus fees kata bursaries in their schools. People still struggle to get medication in our facilities. Osiptandewa kidhi tido ka yedhe onge, yudo ka onge services mabiro in the form of empowerment for our women. Jomodak gi ng'ol ok bed considered the county governments. Omiyo magi gin gik ma nyaka gibed changed. Wawacho ni kaka duond jopiny, we will always stand on the right side of the law. Kendo wabro wacho ni governors mawa, the executive and the county assemblies must discharge their roles as stipulated in the constitution. Kapokidhi county ma Kisumu kaendi gik miwacho ni MCAs owinjo timgo e. Gineno ka MCAs osechako tiyo koso pod ginindo e kombe gi mopogore kata tije mowinjo gitimo.
I will narrow down to my MCA nikech mane kama goyo kura to an gi ratiro mar wuoyo kanyo. Nitiere gik mathoth kabisa mapok otimore karwa nikech MCA wiyo wil kendo forget about the people. Mokwongo nyocha wago koko ne office nyaka ne yier MCA nyaka sani office nye onge. Odhi okaw kendo office machielo odhi grab ogolo Madam CDA mane ni office okaw office no to pesa mimiye monego be nochulo godo office is not there. Mar ariyo nderni waricho. Mar adek waonge go hospital nyaka samo wuoyo kodini. Mar ang'wen basari jo ok yudi. Mar abich MCAs are representative of the people okaw pach jopiny omiyo in overall katieko ta wacho niya MCAs wa nyaka ging'i ni to role gi maduong' en ang'o. Mokwongo onego be ni MCAs nyalo kata mana sponsor motions kata bills in the county assembly. That is in terms of legislation. MCA na poko sponsor kata motion ma support interest ma japiny. MCA na makondele poko sponsor kata motion kata bill in the county assembly of Kisumu manyalo support the interest of the people. Omiyo mano is a serious problem. Wawacho ni MCA wa nyako oyua socks malo kong'eni the role mare momiyo wachule pesa en ni wachule pesa kuro through the taxes mag jopiny ni onego be notiyo ne jopiny, and that is what is expected of him and not any other thing apart from the early campaigns mosachako sani endi. Thank you very much and may God bless you. Mana kamano Sharon, mago moko kuom paro mowuok kuom jodak kaachiel kod jogo mabende chokore ga e bunge la wananchi ma Kisumu kaendi ka gitwa ging'iyo ni to jotelo mane gikete kombe osetiyo nade to gin gigo manade mowinjo gitim. Ka gisewinjo kanyo chal ka gima MCAs ma Kisumu pok ochako tijgi mane oyiernegi ne ka gichalo ni kane gidonje e office kata telo chal ni gin gisechako ng'iyo yiero ma higa 2027 gino mabende wigi chal ni owil ni to tich mane mowinjo gitim ne jopiny higni 5 kapok yiero manyien ochopo. Ka kamano kionge penjo mora taduoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wache wi kaka MCAs osetiyo e higa achiel tok yiero. Sharon an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare kendo erokamano ahinya kuom chalonwa twak e kaunti ma Kisumu jopiny oloso makare. Kata kamano penjo mabende Sospito Bungu bende nopenjo kanyo MCA mari bende osechalo paro e od bura mano mar county assembly. Mano en paro mabende amika nya kwa Ramogi Millicent